Nairobi nokawo namba mokwongo, Nyanza nokawo namba ariyo, to Nyanza ka nokawo namba ariyo e Chang'a gi Nyasore, to nyaka walose nikech gwenge magwa mag Nyanza, Chang'a oyudore ni nyithindo pod madho, Nyasore bende nyithindo madho. Ere kaka wanyalo kedo kod yedhe mamero ji ahinya ahinya e gwenge magwa? Ineno kedo gi mer kata tiyo gi Nyasore kata tiyo gi kong'o kata ndiwo, inya ked kode e yore mopogore opogore. Achiel kuom kaka wakedo gi mer, ineno kaka koro abiro kani atiegra alalora gi jopiny, mane en achiel kuom gi. To ng'enyne wadwaro ga ni mondo wayud thuolo e riwruoge mag ji, wayud thuolo kuma ji ochokore, obed chokruok mar kanisa, obed chokruok mar sikul ka jonyuol odhi riwo kumoro, obed chokruok mar mbese ka wanya yudo thuolo no mondo wawuo gi ji mondo ging'e rach mar mer. Mano en gima wayie timo kendo watimo ga, ok en ni ok watim, watimo ga mano mang'eny kabisa. En mana ng'e ni jopiny mang'eny ok ong'eyo ni to ere kuma onego giyudie kony aina no. Koro jowa mantiere Kaluo, ka udwaro tiegruok moro amora mopogore opogore, kaka inyalo konyori kata mondo nyithindi kik donje e yore mag mer, wan gi ofis Kapisi kanyo, second floor mar Mugoya building kanyo. Mano Kapisi makanya Kisumu. Mano kura wuoyo gi jowa Makaluo Kisumu. Nikech Kisumu kata mna gwenge magwa Makaluo wantiere kod counties ang'wen, do wantiere Kisumu, wantiere gi Homa Bay, Siaya. Kamano. Ofis wa kaluwore gi manyonge mimiyowa gi sirikal maduong'. Sani wanyalo mana bedo gi ofis kumoro achiel e Kaluo ma Nyanza. Maen mana Kisumu. Koro ofis asa makanye makuluongo to ging'iyo kaka gibiro, ok ichulo gi pesa, gibiro mondo gimi jok mudwa no mi tiegruok mondo yud tiegruok. Mano en achiel kuom kaka wakedo gi mer. Kendo moro ma wanya kedo go kendo yore mag mer e Kaluowa en luwo chike. Kaka county governments kapok gi miyo lesen jok ma uso kong'o, be giluwo chik mondo kik ng'ato us kong'o e tie sikul, ng'ato kik us kong'o e tie kanisa.